Color TV. Color TV machiegni pacho. Ma e odwa. Akawamos maga mag Dier Odiochieng janeno mar Color TV kageno kanyo kuni sabato mari ma odiochieng makawono niendi adhi kodi enindo makare en kanyo chieng ngeso tarik 30 dwe mar abich higa mar 2020 to kod auchiel kodong mandala achiel kende to waloro dwe niendi mar abich asemolo kaendi mar mondo mi weche manyien mar ademba kideniendi mar Dier Odiochieng weche manyien gi kelo ni kod an Tracy Ouma rakini machiegni. Ker ma pacho kae ni migosi William Samuel Ruto odiochieng manyoro ne obago kanyo romo moyiedhi kod jochung' kata jombetre mag piny Kenya ma many people across the world. I meet professionals, I meet people who run companies, I meet professionals, I meet people who run companies, I meet people who run organizations and people who run organizations. And the consistent report that I get about the people of Kenya is that they are the best workforce anywhere in the world. And that makes me really proud, you know. And it's not, these are not people who are Kenyans. These are different people from different parts of the world, running different organizations and companies. And what we can do here at home, what we can do online, what we can do with opportunities in the overseas job market, and we have crafted interventions and programs in all the areas. We have a plan on how to enhance jobs locally. We have a whole, program on infrastructure development, housing development. Kinyero makamano yendo beneno dhi nyime kanyo eko koyango kanyo ni piny Kenya onge kanyo kod lai makare mag chalo teko sitima minyalo tiyo godo e dhiro chenro mamoko pacho kaendi e yo makare kaka dwarore bendo yango kanyo koni piny Kenya ni kanyo kod midhiero mar nok mar chiemo kayo achiel mar rakruok kod midhiero maket kod mano endo oyango ni en kanyo koro kunyo yewni madongo mibiro tiyo godo e kungo pi kata kano pi makoro jopur biro tiyo godo e nyolo chiemo pacho kaendi. Three things as I conclude that we must focus on as Kenya.